Achiel kachiel itudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Koka mano machiegni nyinga Sharon Ong'aw. Kwa chako ni jatend piny Kenya William Ruto romo kod chancellor mano mar piny German mung'ere kaka Olaf Scholz. Jatelo go twak e wi chenro mago mag bero tudruok kod ohala e kind pinjego. Gisano wadhi achiel kachiel mano nyaka kar jot mar jatend piny Kenya mano ma State House bura Nairobi mar mondo miwane kaka chenro makama dhi nyime. For expanding renewable energies, offshore, onshore, wind energy, solar energy, and the expansion of our grid has been remarkable. And of course, we also support investment in technologies that use less fossil fuels. Mobility is also one of the sectors that are important, and heating as well. The federal government has started a bill, a law, and after a lot of discussions, many questions regarding this reform have been answered, and I think that we have been quite successful in answering the questions that were still open. The former Social Democratic leader said no bill that enters the Bundestag will exit the Bundestag unchanged. This is part of democratic processes with all legislation, but I think that the purpose of the law will not be called into question, and that is what I also hear from the three parties of my government. And I think that the diligent discussions in the Bundestag will lead to the fact that many questions will have been answered, and there might still be one or two small questions, but I think the big questions have been addressed. And part of this is the knowledge that those who moved to their homes before 2002 had not yet had to fulfill any requirements, and they do not have to change immediately their heating system. The same is true for many other exceptions we have made. So as far as we can see, many of the questions that are raised in the public space have been answered already, but of course Parliament can also still improve legislation. But this will not call into question the basic idea behind the legislative project. This is my opinion, and this is what I hear from the members of Parliament as well. So I'm very confident regarding this question. And there is also a substantial project of subsidies and support systems to make sure that everybody can make their own contribution to stop man-made climate change. Regarding the question you have also raised, whether the Minister of Economics has said anything about this, and he said some wrong decisions need to be corrected. This has happened, and I think all the other issues will be dealt with according to the rules that we have. That now marks the end of the joint press briefing. Ladies and gentlemen, thank you very much. We'll request that you remain seated as His Excellency and the Chancellor retreat. Will guide you on how to go from here. Thank you very much. His Excellency and the Chancellor will now retreat and proceed for lunch. Kindly remain seated as they retreat, and we'll guide you on how to go from here. Nyakwara mgajuang mano nene romo makare mabende mano mar chancellor mano mar piny German mabende timulimbe mare e pacho kaindi romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare mar State House. Negitwa kanyo kod jofuambo nyakwara mgajuang kata kamano mabende parno ken ma koro e yango mare mar biro nyakwara mgajuang mano mar biro e pacho kaindi kata kamano Mano chancellor mano mar piny German bende koro limo piny Kenya bang limbe mabende notime pinje mamoko mago maga Afrika. Kok mano duto te wabiro bedo kwa kilo nigi e yo makare. Kopogre gi mano, Mukami Kimathi ma en min jaod jaliore mabende nakedo ne loch ma pacho ka Dedan Kimathi owito ngimane. Mukami ne onindo e kinde mano yudo thieth e osiptal moro e boma ma Nairobi. Anyuola ne oyango ni Mukami nowito nyalo mare mar yweyo gino mano miyo wito ngimane otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono. Mukami ne achiel kuom jo Kenya manokedo ne loch mar piny Kenya kendo ne odinne e jela ma Kamiti kane gikedo e bwo kweth mano mar Mau. Mukami osebedo ka luwo ndach bur mane oyike jaode Dedan Kimathi mondo obi oyike machiegni kode.
Bende nyaka gisenya Ramogi jwang jatend piny William Ruto otelo e oro ote mag kuyo e loye en owuon kod e lo jo Kenya kalure kod tho mar Mukami Kimathi. Ruto yuago Mukami kaka miyo majachir mane okedo ne loch Kenya kendo riwo oganda mag jokedo mag Mau Mau. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelo mane ochopo e kar kano ringre Mali kama ne okane ringre mosenindo Mukami Kimathi. Gachagua paro Mukami kaka miyo mane ohero kendo jiwo kwe kod achiel mar oganda. Lived her life with fortitude and consistency. Never at one time did she change the ideals which she stood for and which even her late husband, Dedan Kimathi, was surely stood for. And further, I want to say that I believe firmly that it is still possible. Committee is not a whole country. It's a small place. It is still possible, probably with the support of the British government, to identify the actual place where Dedan Kimathi is buried. We exhume the remains of Dedan Kimathi, and as we bury Mukami Kimathi, we should have two coffins, that one of Mukami Kimathi and that one of Dedan Kimathi. May our Almighty God rest her soul in eternal peace. For those of us who are conversant with this struggle, we want to say it's a very great loss, because all of us have been rallying behind Mukami as our mother and as a symbol of our lessons and our struggle. And we therefore want to say that the family is assured of government support during the preparation of the burial itself, and thereafter as we proceed on. Thank you very much. Kopogore gi mano Ramogi jwang jofuambo mag kambi Marol Media Services oyudo loche piem mag jofuambo mapachoka. Ne gin mich mopogore mago magajea higa ka higa duol matayo tije fuambo mong'ere kaka Media Council of Kenya bago ga nyasi mar puoyo jofuambo kuom tich makare magitimo kalure gi sigana mabende gitimo. Odiochieng' manyore magawa mar Safari Park nyasi mar chiwo mich ne jofuambo morieny ne obagi. Jofuambo mag RMS moting'o TV Ramogi, Citizen TV kod Inoro TV ne oyudo mich mago kombe kod oboke mayango tijgi. Take a photograph together with our lifetime. Despite all the challenges journalists faced the previous year, campaign year and all that, we still had to pause and write stories on the environment, stories on governance, press freedom and all that. It means that there was a lot of sacrifice to get that done because it was an election year, but we still got the highest number of entries. So we really appreciate that finest work of journalism and that sacrifice. I also want to assure you, Bwana Moyo and your team, and the great media people of Kenya, that the parliament that I preside over will do everything within the law, will pass any law that you may propose through your representatives or directly by yourselves because the Constitution allows you to do so, to enhance media protection, to enhance media freedom, and to protect journalists from any form of harassment from either state or non-state actors, so that you can be able to do your work without any fear or favor or prejudice to anybody. So I give you an open invitation, Bwana Moyo, Madam President. These MPs have come with are very active young politicians. Naisula here is one of you. If you want to engineer any legal framework to enhance your work, to enhance your protection, to enhance your visibility, to enhance anything to do with making you work better, Parliament will do it for you without any hesitation.
Nyakwara Mugajwang mane mich kanyo to paro ni rang'iny mag tij fwambo weche mag lony manyasani kod rieko manyiena. Cleophas Oluoch mano mar Ramogi TV ne oyudo mich mar TV ka Miriam Nyambura mano mar Citizen TV ne oyudo mich e kidieny mar mbui. Mich mar yango niano mano mar tij fwambo kuom higni malach ne odhi ne Fred Obachi Machoka mano mar radio mar Citizen. Jogo piche sigana riyo gi mag kambi mar Royal Media Services ne oting'o Kari Mulindi matiyo e aluora mar Siaya kanyakla kod Evans Asiba matiyo Nakuru. E nyasi no wendo modhial ni speaker mar od bura Moses Wetangula mabende noseloso kanyo Nyakwara Mugajwang. Eminene kata mnaka wan go kombe ka osimbo sechopo. To kata kamano mar mondo ming'e ni osimbo ni nwalo nang'o mae sigana manokelo osimbo makama. Sigana manokelo mich ne jafwambo marwa Cleophas Oluoch ne en sigana manotim dwe mar 12 mar higa mokalo. Nen sigana mar mich mar japuonjre Vincent Odero manitiere kod mich mar loso stima gi minyaga. Wawinjani na sigana no kaka ne obedo ewi Vincent Odero mawuok Bondo Nyamonyi, County Basia. Koro project ni en project magolo mach ma wuok oko mar dhano nyaka stima minyalo tige ot, inyalo nego light, inyalo nego TV, inyalo nego ufa. Koro kochakre kacha chande majni wuok e kiwango mar 12 voltage DC. Koro iye kacha chande nitiere inverters ariyo ma convert AC no DC to AC. Then mamalo kacha chande matin chande en step up transformer ma step up the 240 AC to 1000 HT. Koro mae en 1000 HT mokenya ke transformer ni. Tiere gimilongo ni thermocouple e icho kanyo no. Koro thermocouple ni en gima convert liet mar oko chande into mach direct. Then tiere ma convert hydrogen mantiere lach dhano chande into mach. Nyakwara Mugajwang mane sigana kanyo mano mar japuonjre Vincent Odero mabende loso stima gi minyaga e gwenge mag Nyamonyi mano Bondo e county Masia. Mich mabende neno ka kata dok ni RMS to koro oyudo mich mopogore kendo girieny. Cleophas Oluoch omiyo koro Ramogi TV wan bende koro warieny oko kanye kinde thuolo mar higa achiel wasebedo ka Ramogi TV no bedo launched mano higa mar 2021 nyaka sani wach mana ni mana higa achiel kende puoch gi pako kongo monde Woda Kisumo maukeo sango machiegni yode erokamana ahinya kendo koro warieny nyine Ramogi TV oe to koro wach bani oe mana kamano Sharonga higa osekalo achiel gi od dweche madhi abiriyo dweche bura to wacho ni mana higa achiel ok monde puoch gi pak Cleophas erokamana iwinjo nade kongo monde amor e dhod chunya ni mar odiochieng' ma kawuono ng'ata de gomb mondo mi ochop kare en lek mano chako bedore chon aparo kine mane pod ane school katiegre weche mag fwambo gi keyo naneno oganda mamoko ka yudo mich machalo kamagi moko yudo mich mawuok e pinje maoko tawacho ni chieng' moro an mana wuodo tieno mwandani ma jaka nyakwar mokeo nyaka chsang to dong chieng' no nochopo abi chieng' moro nayudi chieng' no chopo en odiochieng' manyoro odiochieng' makaro kung muda keni Cleophas ma dibed mich mari mokwongo miyudo e paw mano mar fwambo koso nang Sharon ma mich mara mokwongo to bende onya bedo ni my mich mara mokwongo e broadcast journalism mano nya bedo kata e tije mag fwambo gi keyo kantiere e wang' jowi kata mago bende mantiere e Nyakalondo magasebedo kanyo thuolo ma higa achiel koro kanyo higa achiel kod dweche gi mano mane Ramogi TV ka Ramogi TV ka e tija mokwongo mar TV ma kuonde mamoko natimo gik moko mag digital nan kacha ka ane Facebook page mar Ramogi ane Facebook page mar radio stations te mag Royal Media kae manatimo kanyo higa mar 2018 koro kinde ma koro ka donjo nyaka e broadcast makoro ane TV to koro gig radio bende nitie kagi ka mae mich mara mokwongo dongo lemo bende kolwar mabor nikech kiwacho ni weche mag lony manyasani kata mana kan neno ka nobedo zoomed iluongo ni ICT and Innovation Reporting okong monde kaluore kata mana gi jok mana ochiwo kata mana mar mondo mi giyud mich makama nikech ang'eni journalist mopogore jofwambo mopogore ne oro kwayo mar mondo mi gin bende giyude mich makama ang'eni jofwambo buora akeni wach ni debed nango kaluore gi jofwambo
owetewa mamoko mabende samoro noro kwayo nikech ajea gin mich mabende ipogo e kind thuolo mar higa achiel to higa achiel makamano ojachiw mich makamagi dinyis ginango magi jofwambo matiyo matek kuom adiera gitemo kar nyalogi mondo mi gigi duto ochope yo moro makare mano tijegi mar fwambo tahinya kirango jogi manooro kwayo makama jofwambo mawuok e kambi mar All Media Services kae ne wathoth kendo e kinde mane gintie kar kacha moyo ni finalist mabende ne wayudo thuolo mar bedo nyaka gi jogo picha ma opogore mano chopo kar kacha no kata Miriam Nyambura mano ma ntiere wang joino mar Citizen ntiere kacha Paul Nyambura bende mawuok kacha mane wang joino mar Inoro gi jo picha mamoko mabende notemo mondo gigi duto chope yo makare ne ntiere Lulu Hassan kar kacha wan gi Safina Chieng'o Uma mane ntiere kar kanyo kachiel koda jofwambo buora mano chopo kar kacha koro gima nyalo wacho en ni en mana katemo to nitie jogo bende mano ko chopo list mogik mano ma finalist gino mantiere ok en ni mane giko ten mana koni ni ponti gik mathoth ahinya ma pod nyalo tim kacha mano kirango chenro mopogore gigo magirango mago kaka fwambo onego bed ni itimo masigana moro manyalo wacho ni mana kaka nilieko bende ne wacho kanye kidieny mokwongo sigana ni duto te notime county Masiaya county Masiaya wan gi jafwambo wado mabende mako picha kata jal mamako tipo mano Kari Mulindi ne Prince samore Prince Mulindi Prince Kari kama ntiere kar kacha gino ma otimo ponono ogana mo nyalo penjo picha to gitimo ga tich machalo nade en poch gi pak bende ne Kari Mulindi no dio manyo no japuonjre mano Vincent Odero mabende japuonjre man mbalariany no ma Jomo Kenyatta mano ma Ramogi Odinga Science and Technology kapoka wedhe nikech wang'eni kaka wan jofwambo okwongo mondo watimo kod yero piny ka wanyalo wuoyo nyaka machato ng'ako wanyalo wuoyo nyaka kiny mataka kod gini machiegni pod wantiere ka wano pod wantiere ka kata kamano nikech ma en weche manyien ang'eno chiegni riembwa ka okwongo mondo kata mana kapok apenji ni i-dedicate kata mana osimbo ma intiere godo ni nenga apenji ni kata mana impact nikech chutho kata mana TV mar Ramogi kaindi kwatimo sigano bed kata mana chenro magwa waduto gin chenro mabende en ga gino marwa ni nyaka bede gi lokruok moro ne oganda kuom ranyisi koro kaka Vincent mabende loso sitima gi minyaga bende para ni intiere lokruok mabende biro kelo nikech wang'eni nengo mar sitima to sebedo kadhi malo ikegi mane Vincent timo Vincent no tudo kaka iloso sitima mano kawuok e od minyaga kata cho nane Ramogi radio ukinyi to viyo je okora nawe wacho weche mag minyaga ukinyi ji poko chiew sani sabiro sero mojogo sechiew donge koro ka gisechiew kamane wacho ni chenro gi Vincent keyo stima mano e dala gite wijo kanye ot maduong ot matin batheka kama chielo kama intiere kacha en mar neno ni jogi bende oyudo konyruok nengo ma stima ni malo mabende kaka nokono kinde manotimo sigande ni en ni chenro mag manyo sitima kendo ywa sitima osebedo ka nengo ne ni malo tere kaka nyalo range mondo mi odog piny kodog piny to giwacho kacha ni oyo en tiyo mana gi scrap metal kata chumbe mokwanyo kama jo Kenya Power olore mekgi utiyo gi mano mondo mi otimre nade mondo mi olosgo gik motiyo go kata kaka step up transformer kod step down transformer terms mondo kata ne dongo ahinya jal ma wero physics mabende ni mbalariany en gimoro monyalo wacho ne dieri lokruok nitie banka no segolo sigana ni machalo kama kidarango ni otiyo yo machalo nade nitie simbe manwa yudo jotendo no du simbe iye ka penjo ni oyo ere kaka wanyalo chopo ne Vincent Odero to Vincent Odero inyalo yude e yo machalo nade nitie jogo mano wacho ni daromo kode namba mar simu no many ne uchiu sani bang mich mabene koro osechopo karka ma mich mokwongo mar Ramogi TV yudo arena chakre en gimoro manyalo wacho ni en gino mwaluwo kendo ka waluwo Vincent ndache mwayudo kama ochope gi sombe en sigana moro monyalo kono gana mondo mi embe okonwa ni ukege mage mosegoyo arene sigana no wuogo ko nikech gik mathoth kare mar mondo mi waluwane ndach Vincent mar mondo mi wawinjo ne en bende osechopo kanye bende nochwale kata mana no miye sir nikech aparo ni bende ne nitiere gi chenro kata mana mar keyo stima ahinya sikunde mopogore nikech sikund primary kata donge ma minyaga bende wacho ni ng'ato kodhi e cho kateko bende medore koka mani dedicate award nini kata mana mich nini nenga mich ma odiochieng' ma kawuono anyalo wacho ni atera achiel kachiel nyaka ne fan na number 1 mano mamana nyasangu mano Teresa Diambo sana ngeno neno chenro ka intiere kaunti ma Kisumu Nyalenda kacha en poch gi pa kuome nikech gimoro amora matimo pile ka pile intiere kacha owacho ni mai timo maber kawuono kiny loke kama bere kaka jofwambo wasiko ko wayudo mana jok moko makonwa niya idhi maber to ngama koni ni ka to kawuono ne odhi marach bedo matek to koro komano
adedicate ne mamana mano nyasango mabe sani koro wacho ni ene gwenge makanya kwar sani entiere Nyalenda donga kacha gi kama chielo bende ma en poch gi pak machiwo ne johera duto mag Ramogi TV nikech ka gionge gigi duto ok dhi yo makare ngiwacho ni sigana ni nodhi e amo mokwongo saa 7 jok mage man kacha wantiere gi jochung wechewa maloso chenro gi biyo makare japicha wantiere kanyo kod jowa kanyo Ray Polo ntie kanyo kaka jogo manochiwo sigana ni mondo mi koro otim nade otime wacho ni jogo manyaka commission mane ko kichak timo sigana machalo kamagi Jai Lieta Ken Muga Jay Bonyo kachel kod jogi duto matiyo godo kata unu kadoko mia thuolo mondo tim sigana ma saa 7 de watiyo go to adhi ga mana ot chaki nyoduogo timo gik mamoko koro poch gi pak ne jogo duto mantiere Ramogi TV ma osebedo kanyo ka tiyo yo makare mondo mi sigana gi ochop kendo kel lokruok e alwora wa nyingu thoth ahinya ka jal mano ngado sigana ni wacho ni story ni kingade kata kilose yo makare mano poch gi pak bene Diana Olonde kuom tich makare mano timo aya poch gi pak ne ji duto ten mana geno maro ni moken kar mana wad mokwongo kende makoro wayudo donge en geno maro kada kata mana ne in en geno maro ni gibro biro mang'eny yawonwa pak iga manyien koro wayawe kendo wuok oko wang'e maber ni jowa ma jogo picha duto dhi bedo karka koro jowa mane county wang'e jowa mane county ma Migori kacha wang'e Juma kik waluor gimoro amora mantiere kacha masigana metimo makare tera kacha Sharon sigana makoro yudo michni masigana motim gi dholuo bende jomage manan ge kategori mogik nan kacha gi ute fwambo madongo ma osebedo kata giwacho ni koro awago oporo kata mere konga iwacho ni sigana no ne wantiere kata kod jo BBC manja maduong' ahinya e piny mangima kirange kama entie na jafo mawuok kanyo mane okelo sigande kama chelo wan gi jafo machelo mawuok e od fwambo mar KBC ma kinde go beno wacho ni ka yudo poch gi pak yudo loch machalo kama nyiso ni Ramogi TV mana wang jowi matiyo kod dholuo mondo mi oland chenro mopogore opogore achiel kachiel yudo loch makama en loch ne oganda luo duto erokamano ahinya Cleophas koro miyo warieny koro kaw thuolo ni neno kamera 1 kaw thuolo ni mondo mi terwe break ka duogo ta duogo gima thuth kamera 1 en makoso ma aya koro eriko nana ngie mara de tigi 3 aya jakoro moge jwang mago kod mathoth pod ntiere kar ka weche manyien pod wabiro ka watero gi ateri bene matimore kor gwenge matimore counties mopogore opogore e chenro mar Migago Sharon ngao pod ni kodi an sani kora teri yweyo nyinga Cleophas Oluot jakisumo kanya kwar ma okew nyaka chisango kete manere Ramogi TV chenro mar Migago Nyakwa Ramogi be isegombo bedo gi mwandu wanyiew gikwa mondo eka wagerre Kikideu e chenro mar ohala gi mwandu Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu ting'eni ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno ka ikelo ni kod Lydia Okeyo Kik bai Sinema malich ma pok nuneno ga jokanyanam ka ema poda gana then grab this chance and get the opportunity ma kik bai kata matin kanyo to kende mora kabisa ywaruok e kind joot never don't drag one more into this osiep kod wuondruok after all I have done for you and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma tielo mar ariyo mar Amolo. Kik bai. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com.
Nyakoro mgajwang machiegni kendo e okang' mar ariyo wadhi nyime gi weche manyien magwa mag Migago kaka pile kitudri kodwa lai magwa magote machok 3-6-0 mbui mar Facebook, YouTube yudo Ramogi TV no kamoko kuom bende oro puoch gi pak ahinya nyane Ramogi TV kuom yudo osimbo mabende wantiere godo ka okinyi makawuono. Kwadhi nyime gi weche manyien atire nyaka e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otelo chenro mar wuotho kendo neno ler Ruma mano mar Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay. Mae timore kinde mang'we kinda mano mar Rowan Antelope chakore odiochieng' makawuono e kar kano le mano mar e kar neno le mano mar Ruma. Gisenya korom gajwanga tudra achiel kachiel gi jafombo mar Wali Beach e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi ochiwnwa ler makamana. Beach kiwinja amosi ni misawa inyalo buna chiwonwa ler ahinya nyaka luwore kod ng'we mabendi biro bed ka itimo e kar kano le mano mong'ere kaka Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon, pichni menen achiel kachiel goeko mago pichni mag le mantiere kar neno le mar Ruma National Park mayudore e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mano kaka iwacho no endo chenro ni nochakore kinyi ma kawuono kama ne gavana kachiel kod wende kod jotelo mamoko ne wuok e Homa Bay e paya ma Homa Bay kaendi ka gibiro kod water bus nyaka Mbita kaeto nyaka sani entino giwuok kod geche nyaka kar neno le ma Ruma kama koro wantiere kendo inyalo neno kit le mopogore opogore mantiere kar neno le ma Ruma National Park kaendi kendo en gima dhi nyime sani en ni geche mopogore kata ji mopogore opogore kotele kod gavana ma Homa Bay kaendi timo limbe wuotho e park kaendi mar neno kit le mopogore opogore manitiere e kar neno le mar Ruma kaendi ma en gima dhi nyime gi sani ma bang' mano to twak biro bedo kalore kod gigo eko ma gibiro keto ne jopiny ni to kaunti ma Homa Bay kaendi ni kod mwandu machalo nade mondo mi jopiny ong'e mopore kod kar neno le mar Ruma kaendi. Odiochieng' makiny ng'wech kinda mar kilomita 21 mar reso le mar Omoro kata Rowan Antelope kino chakre saa 1 e wang'e okinyi e kar neno le mar Ruma National Park kaendi kendo ne ng'wech mabiro dhi nyime kalure paka kuom kilomita 1. Parni en ng'wech mobiro kalure kod ng'eni ng'iyo kuonde neno le mopogore mantiere e piny Kenya kaendi mana kar neno le mar Ruma National Park kaendi ema nitie kod le ma iluongo gi dholuo ni Omoro ma sani kwan gi en 25 e kar neno le mar Ruma National Park kaendi kendo en ema koro miyo sirikal kaunti ma Homa Bay kaendi ochako chenro mar neno ni le ni endi oresi kendo gimedo bedo mang'eny e kar neno le mar Ruma kaendi kendo en ng'wech ma oyuore kod ji mopogore opogore kendo nitiere jokanyo e sekta mopogore ma bende siro migawo mar limbe e kaunti ma Homa Bay kaendi chenro makamano ende bende wageno ni odiochieng' makiny nitiere kit mich mopogore opogore ma jogo eko mabiro wuok joloch ng'we kinda mar kilomita 21 mibiro tim e park kaendi biro wuok go kendo kanyo endo ma kar saa 6 odiochieng' makiny twak biro bedo ka luwore kod banka ng'wech no endo oserumo ma wageno ni chakre saa 1 okinyi nyaka saa 4 odiochieng' biro yudo ka ng'wech makamano oserumo kendo chenro mar chiwo mich biro dhi nyime ka nyasi giduto biro timore e kar neno le kaendi kendo otieno ma kawuono nitie jongolo mopogore opogore ma bende ogwel mabiro gwelo puche park kaendi okinyi neno kono atimo link kod akodhe ma bende ohero mokalo weche mag wuotho e kuonde mag neno le kaendi ka en bende obiro mar neno ni county kar neno le mar Ruma kaendi bende otimne marketing malong'o mondo jonen le ma wuok e pinje maoko kata mogo eko mawuok Kenya ka od thuolo mar biro neno le kit le mopogore opogore manitiere Ruma National Park. Sharon gisani endi pod walurore e park mar neno kit le mopogore opogore kendo kaka tim mar Ramogi pod wago tach kaendi mar nyiso joneno mag Ramogi TV ni to gin ang'o gini madhi nyime park kaendi chakre kawuono nyaka odiochieng' makiny makoro ng'wech ayanga mar 21 kilomita biro chakore park kaendi. Sharon kaendi penjo Kamana inya Ali Abich wawinje yo makare penjo tok dabedi godo kaluwore ni nisekelonwa chenro gavana mano ma Homa Bay Gladys Wanga bende noseloso kodwa chenro mar mbaka oroma hinya nyaka luwore kod nyasi mabende gintiere godo odiochieng' makiny. Kamana inya Ali Abich mano nyaka romge jwanga jafombo mar Ali Abich achiel kachiel kobiro nwa e kaunti mano ma Homa Bay kama bende oluonwa sigana ahinya mabende timre ikruok ne ng'we motisi ni Rowan Marathon mabende timore odiochieng' makiny mane kaunti ma Homa Bay kama bende koro jopiny kata mana jong'we biro yudo thuolo mar ringo gi omoro gi dhongere ong'ere kaka Rowan Antelopes duto te mana mayudore e bungu mar Ruma mantiere
e kaunti mano ma Homa Bay. Aparo ni mano kang' makare ahinya mar jiwo weche mag limbe e pacho kaendi. Kopogore kata mana gi bunge mamoko, bende koro ber kwa dhi e bungu nyaka mano mar Ruma ma bende nitiere kaunti ma Homa Bay mar mondo mi negi wang'i omoro ahinya mong'ere kaka Rowan Antelopes ma bende nitiere e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Alia Beach. Kopogore gi mano, jagoro maduong' mar riwruog jotij kotu mano Francis Atwoli oyie gi chenro mar osuru mar piny owacho madwaro ni jotich duto ogol atamalo 3 mar osach gi ne agulu mar gero ute piny owacho. Chenro makata makamano to okwedi kuom moko kuom jotije mayuak ni piny owacho dwa ng'ado osach gi ka ok omedo gi wi osara go monde. Atwoli wacho ni chenro ni geto neno ni jopiny oyudo udi manengo ni oyueyo kod neno ni jotich bende okano omenda mamoko mabiro konyogi e kinde mabiro. One of the things he said, 3% is just like saving. Your employer will also put on 3%. It will attract government's interest. Yes. The government has put in more than 5 billion to supplement on that 3%. It will assist in development of housing. And eventually, if you want your money, you will get it with interest. Together with what your employer would have added on that money. So in total, it will be 6% plus interest with maximum of 2,500. So for us who are unionized, that is not a big deal. So with us, we have money. We are increasing our members' money. If you are from a trade union, if you are not from a trade union, shauri yako. Because they are the people who pay for this electricity, people who pay for everything here. So when you say 3%, when the salaries have not been increased, to who? Nyakoram jonko pogreg mano waringo nyake e county makisi. Jopuonje mag ECDE, primary, junior secondary, kanyakla kod jowetegi mago mag sekondar. Otieko romo mar ndalo achiel matimore higa ka higa ka ywak margi en mar serikal mondo med konyo yore mag somo thurka. Jopuonjegi mano timo romo magalamoro e gwenge mag Keroka ne wacho ni gikwedo mabor wach mar serikal ketogi e ndaki mano kinde atamalo 3 mano mar bero chenro mar gero ute manyasani mago mag serikal. Jopuonjego bende nomedo ywak ne serikal mondo ochul jowetegi mane onono penj mano mar higa mokalo kanyaka sani pok giyudo chudo magi. The 3% levy that we wanted to tax our teachers, let them make 30% for salary increment. So the teachers, what they want is salary increment, is not a deduction. Our unions, NAT and Kupet, signed with the TSC CPA without anything. So this time around, we want to appeal to our TSC and the unions that this time around let them sign a CPA which has monetary gains. Teachers, as you know, live in the rural areas, and most of them already have houses. And so it will not make sense to tax someone 3% and yet he has a house. Nyakoram jonko pogregi mano mine mawuok e Uganda mago mag jopith counties ma Isiolo, Marsabit, Samburu kod Laikipia. Jiwore tije mag loso tigo kod gige dusruok mamoko kaka yo mar yuto. Gipuoyo tijegi ma oyawnegi, ma bende oseyawnegi yore mago mag ohala ka giwacho ni yuto makamano osemiyo gi luor e kind oganda. Mayande ok oyienegi kata mana riwore e grube. Gimedo kwayo tudruok kod tend counties mar neno ni ohandegi oyudo sir makare kendo uso mag gi olandore pachoka kod pinje maoko. Minego ne loso e romo mano mar tiegruok manatimore kuom ndalo 2 e boma ma Isiolo. We come in to really just provide that market linkages. And what I like to think about is BEADS. It's more than BEADS. It's really more of a women empowerment program where we see how do we support and collaborate and work with our women so that they can use their existing skills to uplift their lives. And they use these skills by making products for local and international market. And how we work together
is also just a collaboration from various conservancies where they can show each other the various products, but also share the challenges that they make. And this is to look at more holistically how that they can make money to support their families at household level. And overall, when we think about gender mainstreaming, gender action, gender and conservation, we want women who are well informed, well aware of what is happening in the conservancies. Nyakoro mgajongo pogregi mano haduoki buore Nairobi ka kama bende odiochieng' ma kawuono General Francis Ogola donje apisi yango odiochieng' ma kawuono kaka jatend jolweny e pacho ka. Ogola kawo ka Robert Kibochi madhi retire. Nyasi mar rwako Ogola timore apisi mano matimore mano Malang'ata Barracks kama Kibochi biro kete lwete gi tich kaka jatend jolweny. Gisani atudra gi jafwambo marwa Chris Owino mabende nitiere chenro makamano nitiere Ulinzi Complex kama bende nyasi makamano dhi nyime. Chris, kinyalo buna winja inyalo buna nyiso nyaka gisani en ang'o matimore koko mano winja nena kaka twak dhi nyime gisani omonde. This is the card which you will use to access the en wach mabende koro podo wayango ni nyasi mabende koro dhi nyime mano Ulinzi Barracks mane county ma Nairobi kama bende odiochieng' ma kawuono koro en nyasi mabende timore kama koro General dwaro donjo e koma keni wanyalo mana winja ne matin kaka nyasi makamano dhi nyime koso. Kopogore gi mano nyakoro mgejuang' wadhi nyime abiro bedo ka kelo ni nyasi makamano parni wantiere gi jafwambo marwa Chris Owino mabende nitiere e nyasi makamano odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano tiere nyaka e gwenge mag Wajir. Luoro kwako gwenge ma Wajir bang' nek mar jal achiel ka jal moro bende oyudo hinyruok toka no chwade gi kod maginda mane kinde manang'anyo timore e gwengego. Jodak makamago mane opong' kod ich wang' ne ng'anyo kaluwore gi tho mag vijende moko ariyo ma wachore ni ne onegi chieng' tich ariyo mar jumani gi apisas marito le mag bungu wira ni ne gin jonjore. Jodak makamago ne oloro apaya duto madonjo e boma ma Wajir ka bende ne gimoko tie nyamburko e kinde mana gikedo kod obila. Kata kamano ne ochuno obila mondo okegi kod iro malungo wang'. Security apparatus must change attitude. They should see Kenyans, see Somalis as Kenyans, people of Wajir as citizens, not to just respond to them with bullets every time when there is an issue. So mine is to ask the county commissioner, being the head of the County Wildlife Conservation Committee, chair, to make sure that he has responsibility to bring those officers who had shot these individuals to book. This is a serious matter. We will not sit down and watch. Officers who have been given responsibility to safeguard the interests of the people are turning cannibals. I term the officers who have done the action as criminals, not officers, criminals who are using government ammunition to kill the innocent people. Kama mtu amepatikana na hatia, kuna koti, kuna police cell. Sio kuwa nje na kulete almost 5. Waliua mapema watu vile tulisikia na wakalete jioni. Hiyo ni hatia mbaya, hatuwezi kubali sisi kama leaders ya Wajir, we will not accept that. Kopogore gi mano midhiero mar nok mar pi kod chiemb jamni ema hinyo kelo ywaruok ma kinde ka kinde kinde jodak mawuok e gwenge manyandwat mar piny Kenya. Moko kuom jotelo mawuok Laikipia, Samburu, Baringo kod Isiolo koro wacho ni gwenge gi e chuny lwenje mosekelo nyaka tho jamni kod oganda. Kanotelnegi kod gavana ma Baringo Benjamin Cheboi kod nyawadgi ma Laikipia Joshua Irungu. Jotelogo wacho ni ponono ne achiedh nadegi okotieki lwenje ok bi rumo e kaunti gi. Gikwayo jotelo mondo omed temo manyo gigo manyalo bedo ni kelo lwenje gi kod kuo mar jamni. We are also looking for a long-lasting solution, and this can only happen when we address the root cause of these conflicts that comes up.
within our region. And this is where we are addressing as governors, and we remain committed to put together ourselves as governors, as well as looking for various development partners, as well as national government, and we come and address these and establish sustainable peace and development in the region by addressing the root causes. And this is where we are talking about shortage of water in the region, and this is where we are not going to observe any boundaries. When you are going to do this, it doesn't matter we as a team do the water boreholes or water dams in Saburu, Laikipia, or Isiolo, or Laikipia, or Baringo, but all these will be geared as one block that we are talking to address. Nyakoro mgejongo program mgemano motelo bende nanyisi ntiere nyasi mabende timoro duche maka uono Lindsay Complex mantiere buore Nairobi kama bende General Francis Ogola donja PCI yangu duche maka uono kaka jatend jolweny mapacho ka Ogola ka Robert Kibochi madhi retire. Nyasi marwako Ogola ya PC timoro Lang'ata Barracks kama Kibochi biro kete lwete gige tich kaka jatend jolweny gisani Kibochi loso we wawinja nena. Professional institution in different capacities, and now as I leave as the CDF. I would like to take this moment to express my profound gratitude to all those who made my military life remarkable. I'm grateful in particular to both my commanders-in-chief, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, and his predecessor, Honorable Uhuru Kenyatta, who have shown tremendous trust and confidence in my leadership of the KDF, without which I could not have accomplished the aspirations that I set out to undertake in my strategic vision on assumption of CDF's position 3 years ago. I thank them for their consideration towards the military, their unwavering commitment to share timely strategic guidance, and for their unparalleled support to me during my tenure as CDF, and by extension to all KDF's officers and service members. I thank the incoming CDF, or rather the CDF currently, General Francis Ogola, and the 3 service commanders seated here, starting with Major General Jimson Mutai, the Commander of the Navy. Thank you. Major General John Amenda, the Commander of the Air Force, and Lieutenant General Peter Njiro, the Commander of the Navy, of the Army. As part of my strategic team, this team ensured that the KDF remained mission ready in responding to diverse operational and administrative engagements. We have collectively, over the past 3 years, achieved our military objective of defending Kenya's territorial integrity and sovereignty. I also thank my key staff at the Defense Headquarters, starting with the Assistant Chief of Defense Forces in charge of operations, doctrine, and training, Major General Leuria. Thank you very much. I also thank the Director of Military Intelligence, Major General Farah. Thank you very much, Major. I would also like to thank the Assistant Chief of Defense Forces in charge of personnel logistics, Major General Afazad Kyugu. Thank you. And lastly, but not least, the Director of Medical Services, Major General Dr. Nganga. Thank you very much. All of you, in your respective branches, you provided me with proper advice to be able to lead this honorable institution. I would also like to thank your respective branch heads for their participation in conceptualizing and implementing our ideas that ensured we remain ahead of the curve in a complex and rapidly mutating security environment. To all formation commanders who are here, I recognize and appreciate your contribution, your commitment and dedication to serve in operations and other administrative tasks, enabling the accomplishment of our diverse missions.
To all of you KDF soldiers, you have demonstrated immense adaptability in performance of various operational tasks and those related to national development. Your delivery of KDF mandate has been exemplary across the diverse operational theaters, one within our borders, along the Kenya-Somalia border, in Somalia, and in Eastern DRC. You continue to epitomize professionalism and mission readiness, and I thank you. Without a doubt, you are the arrowhead. My gratitude will be lacking if I do not reflect on the support accorded to me by my dear wife, Tabitha, our children and grandchildren who are here with us. May I request that you stand, please. Asanteni sana. My dear Tabitha has been the bedrock of our family, and I can never thank her enough for doing most of the heavy lifting for our family while I was consumed by exigencies of military work. I also want to thank Tabitha for her courage to initiate and establish programs to improve the welfare of military families. I applaud you and all other pioneers of the Military Wives Association of Kenya for your vision. You have mobilized and implemented a family-centric welfare model for the Kenya Defense Forces, wives and families. Ladies and gentlemen, when I joined the military on the 18th May 1979, as a cadet officer at the age of 20, I was elated. I recognized that my luck and favor from the date of my enlistment has lingered on, designing a path that led me to this day. When I exit at the apex of the military leadership, it has been a wonderful journey. It has been a great adventure, and I have led and been led. I have learned and unlearned. I have appreciated the power of observation, speech, silence, diversity of persons and perspectives. Above all, I've enjoyed the rare opportunity of experiencing the conundrum that is military leadership, and in the end, I have found all my experiences meaningful and of consequence. Beyond the celebrations and expression of gratitude, this is also an occasion on reflection. When I became CDF, I was beholden to 7 objectives, which today characterize my tenure. I was persuaded that we needed to advance our training to achieve optimal mission readiness status. We needed to identify and bridge military engineering capabilities. We needed to attain modernization and assistance in equipment repair and refits. We needed to enhance our cyber and information systems capabilities. We needed to revamp military healthcare system. We needed to improve personnel housing. And lastly, we needed to strengthen military industrial innovation capacity. These were my big ideas, informed by the realities of our defense posture, which demands periodic review in order to meet our constitutional mandate and to deliver defense and security to the Kenyan people. In our collective scorecard, my team and I have done our best, and the last 3 years with me as the leader have made an indelible mark in the history of our defense forces. We delivered whenever we were called upon and built high standards of professionalism and discipline, sustaining KDF as one of the most efficient, modern, and patriotic military force in the world. The military today is operating in a dynamic
environment, regionally and internationally. And KDF remains a key player in contributing to global and regional peace and stability through various assignments with the United Nations, the African Union, and the Eastern African Community. Nyakor magajuang maloso kanyo mano Robert Kibochi mano jatend jolweny machon mapacho kaindi mabende gisani koro dhie rutaya ka bende piny Kenya bende gisani koro wantiere gi jatend jolweny manyien mano General Francis Ogola mabiro bedo kachako tich ayanga. Koko mano par ni jafombo marwa Chris Owino nitiere mano Lindsay Complex kama bende nyasi makamano dhi nyime obiro bedo kokelonwa weche makamagi gi kuku mag gi weche mago manyien mabiro. Koko mano wakawiyo matine wadugi mathoth. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.sidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Sidika. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Tieno, e mine wacho. On the 7th of May, I'm doing my 30 years in gospel celebration. And I want you to come with your village and come and join us as we celebrate 30 years in gospel. Not only that, we will be having a live recording of beautiful, beautiful songs with wonderful people that I have loved for a long time. People like Kambua, Joyce Omondi, Paul Clement, Celestine Nonko, Evans Timam, Evelyn Mutua. It's going to be awesome. And I want to see you there. It's a beautiful time in the presence of God. Get your tickets on viewtickets.com or dial *487*27#. And God bless you.